Opakruoth nyikwa Ramogi kama na inyo kumkete RamogiTV ka une wangsai chenro moro mar duol mabire kidienja reyo mokuongo wacho ni weche mosebedo katimore pacho ka mar ariyo wago mbaka gi Silas Jakakimba en jasiasa mar UDA chakre kawuono nyocha en jating dai mar jakom mar ODM Raila Amolo Odinga wabrogo kode mbaka kachiel kwa winyo ni tang'o motimore ang'o miyo dhi UDA bintiere chwanyruok moro mar ODM mbaka no bang ne biro kidienyo mar ariyo sani to wan ka gi Elizabeth Otieno Mwalimu Ticha Nyarugenya manager lop komarwa anto nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakachi dendo nombija taya nyakwar guof kocha pesa magi weche manyien mawanmo. Danke's poo mixed with the stones and it is being sold as subsidized fertilizer. Sirikal okwedo wach ni nitiere mbolea mabandia e dero mag NCPB ka jood bura to medo seyo migepe mag sirikal kuom keto nyao e wachno. We've been told that one of the children did not match the DNA, so now we've been given only 4. Familia mawedegi ne okwanye bungu mashaka hola ochako yudo ringregi ayanga. As from next week, we're starting this strike. We will withdraw our services from all public health labs. Midhiero pod medo kwako sekta mar thieth ka riwruoge mamoko mag jochiw thieth bende medo buogo ni gidhi chako ng'anyo. Kamano kumkete RamogiTV kane riwruoge mag jochiw thieth machano riwore kod KMPDU e ng'anyo mar lakteche kwan gi medore odiochieng' ka odiochieng'. Kawuono ni riwruok machielo mar Kenya Union of Medical Laboratory Officers bende obwogo dhi e ng'anyo bang' ndalo 7. Odiochieng' manyoro Kenya Union of Clinical Officers bende ne okoni gichako ng'anyo mar giwuok tich ma tarik 1. Kaka Judith Omondi leronwa ng'anyo mar KMPDU to nie juma mar 2 kamoko kuom jood bura koro dwaro mondo mi chuog duol moro mabiro tayo weche mag thieth e pacho kaendi. Kaka ndalo medo sudo e kaka riwruoge ma opogore mag jochiw thieth medo chorore machiegni kod ng'anyo mane ochak ndalo 12 ma okalo kod riwruok mar lakteche KMPDU. Nyaka sani riwruoge mamoko ariyo bugoriwore kod KMPDU e ng'anyo bang' ndalo 7. Kopogore gi riwruok mar Clinical Officers mane ochiwo ndalo 7 ne piny owacho odiochieng' manyoro, riwruok mar Kenya Union of Medical Laboratory Officers bende okoni bang' ndalo 7 gichako ng'anyo margi. Medical Laboratory Officers, we have written so many letters. Nobody wants to call us to the table to hear us. These people are equally facing risk in their workplaces as their counterpart in other healthcare cadres. As from next week, we're starting this strike. We will withdraw our services from all public health labs, from the Kenya Medical Research Institute, from all the blood banks. And if we do this, we are going to affect and paralyze all the health services across, including the private sector. Thothmoro mag riwruoge mamoko gi okopogore kod meke KMPDU manyaka kawuono podo obago ng'anyo mamuol kod chung' ma otegno ni ok gibidok chien nyaka chop dwachgi. And if those reasons that we enlightened in our strike notice of the 6th March are not solved, we are not going back to work. So basically our peaceful demonstration was to urge the government to fasten their belt to ensure that the issues on the table are solved as quick as possible. Moko kuom jood bura mane twak kod jofwambo bende oseyo migawo mar thieth magikoni osebedo ka seyo ywak mar lakteche ka koro gidwa mondo michuog duol mabiro telo ne sekta mar thieth. There was a CBA, a collective bargain agreement that was signed between the government and the doctors, and it entailed, number 1, that the doctors be paid their arrears owned by the government. Up to now, the doctors in this country are owned some money by the government. That the interns who have been deployed, who are employed already, the government has decided to deduct 91% of their salaries. We want the government to move with speed and pay these doctors these amounts of money. We need to have a health service commission that will take care of the overall problems of the health sector, whether it is from the nurses, the doctors' interests, or the overall status of our health system. Juma ma okalo piny owacho ne otemo bago twak kod riwruok mar KMPDU, twak mane okonyago olemo. Judith Omondi, RamogiTV.
Moko kuom jood bura ma pacho ka endi onyiso piny owacho mondo gol nying kembe ma itudo kod mbolea mabandia ma osebedo ka iuso ne jopur. Jaod bura ma Githunguri Gathoni wa Mushomba oseyo sirikal kuom tuo dhogi ni onge mbolea mabandia e kinde ma jopur to dhi nyime kod nyiewo mbolea mokikore gi kite kod kuoyo e dero mag sirikal. Ma endi biro kinde ma gundni mamoko mag mbolea mabandia no yudi e gwenge ma Kilgoris odiochieng' ma kawuono. Chris Owino miolero. E twak margi kod jofwamb weche e bore Nairobi, josiasa e bore riwruok manyien mar siasa mar ground team omedo duondgi e midhiero mar mbolea mabandia mosebedo ka iuso ne jopur. Jaod bura ma Githunguri Gathoni wa Mushomba wacho ni en gima mako dhok ni dero mar sirikal mar uso cham kod kothe NCPB ema osebedo ka itiyogo e uso ne jopur mbolea mabandia. But to our utter shock, the fertilizer that is out there being sold as subsidized fertilizer from outlets from National Cereals and Produce Board. And in this case, I'm talking about the fertilizer that the farmers are receiving messages on their phone that they qualify for subsidy program. It is adulterated fertilizer. The seeds that are available are fake seeds. And we are the farmers' voice, and we must call out the minister in charge of agriculture. Wa Mushomba bende omako amen kod jatend migawo mar pur Mithika Lenturi kuom tuo dhoge ni onge mbolea mabandia e kinde ma jopur to imiyo mbolea mokikore kod kite kaachiel kod kuoyo. The minister has appeared on television and on newspapers denying that there is no fake fertilizer. Yet, we are witnessing this kind of fertilizer every day. Yesterday, I was presented with 5 bags of fertilizer that is purported to be fertilizer, but it is fake stones mixed with donkey's poo, and it is being sold as subsidized fertilizer. We must call out this mess. The government has become so insensitive to the extent that now they are calling farmers. Jor bura godwaro mondo sirikal oko malero ne jopiny ng'at mosebedo ka uso ne jopur mbolea mabandia kaachiel kod chwalo ng'at makamano e doho. Who supplied the fertilizer? Who won the tender? Why don't we see these people to explain to us why this fertilizer is chalk? Some of this fertilizer is chalk, it's not even stones. Yeah? And some fake poo. We don't know where they are getting the poo from. We want these people who supplied this fake fertilizer already behind bars. E komachielo, Gavana Matharaka Nithi Muthoni Njuki okwayo sirikal mondo ndik jogo duto ma uso ne jopur mbolea kaka yo matieko ongoke mag mbolea mabandia. Anyone who is selling fertilizer in Tharaka Nithi County must register with our Ministry of Agriculture in the county for us to inspect the fertilizer and verify that it is the best quality for our people. Otherwise, ni kazi bure kupatia nyinyi mbegu ya kupanda ya certified seed alafu mnanunua mbolea ambaye ni bandia. Hiyo ni ungwana kweli? Magetimore kinde mbolea mabandia mamoko bende omake gwenge mag Enosoen, Kilgoris, Osinoni, kaachiel kod Keian. Apisas mag okwach kich e gwenge mag Kilgoris osechako timo nonro e wi mbolea makamago. Chris Owino, RamogiTV, Nairobi. Sirikal osechako golo ringre mag jogo manowito ngimagi Shakahola. E okang' mokwongo, sirikal chano chiwo ringre ji 34 ma wedegi noseyango. Odiochieng' ma kawuono mana anyuola achiel kende manomi ringre jogi 4. To kaka Simpros Okinda leronwa, thoth wede manochopo kawo jogi ywago pek mar omenda mariko. Higa achiel nyaka ne fweny masira ma Shakahola dwe mar adek higa mokalo, sirikal kawuono chako chiwo ringre joma nowito ngimagi ne wedegi. Lit kod kuyo nokwa kod thieth ma Malindi Sub County Hospital, kama ringre duto manokwan Shakahola osebetie. Wede kod osiepe ochopo mar kawo ringre joggi ne ikruok madhi miyogi kopo mogik. Familia mar Francis Wanje oyudo fuong'ruok tok migi ringre joggi 4 kuom 8 manotho e masira ma Shakahola. We lost 8 members. We were supposed to get 5. That is my daughter, the brother to her husband, her mother-in-law, and 2 of her children. But we've been told that one of the children did not match the DNA, so now we've been given only 4. So we are still hoping that perhaps in the near future
we are going to get the others. Familia mar Wanje kata kamano yuago nengo mamalo mar iko ringre joggi kage kwa sirikal mondo konygi ting'o sigo mamoko ne chenro mar iko. What we have right now is less than 50,000, and we're going, and we're going to bury our black ones on the 5th of April. That is next week. So you have to move very fast. And even the colleagues that we have around, the situation the way they are, you can just see. Kambe tumomboleza karibu kwa muda kama mwaka mzima. So tulikuwa tunaomba kama familia, naomba msaada kwa serikali. Moko mwede manochopo ka ok nyal kawo ringre mag jogi kalore kod achiedh nade maka kod kacha. Tujui kama mwili ni wetu ama tunabeba mwili ya mtu mwingine. DNA ni mingi zilifanywa. Kuna venye tutapewa mwili, tuambiwe mwili ni yetu, na kuna ile document yote inasema ndo huyu na imetoka hii na result ndo hivi. E okang' mokwongo sirikal chano chiwo ringre 30 modong' kuom ringre 34 mane oseyangi kod wede. Simfros Okinda, Ramogi TV. Tend duond bura mar UDA koro yango ne gichano bago yiero mag jotelo mag koro gwenge dwe manyien. Jagoro maduong' mar UDA Cleophas Malala okoni giseketo ikruok moromo ne bago chenro mar yiero no. To kaka jafwambo marwa Walter Nyambagalero mane en jating' ndaye mar Raila Odinga e kinde machon Silas Jakakimba bende koro lando ni odara yanga kowuok ODM kendo koro donje UDA. Bang' chenro mar timo yiero mag duond bura mar UDA kor gwenge Lwere Lwande higa mokalo dwe mar 12, jagoro maduong' mar duond bura mar UDA Cleophas Malala kone gisetimo ikruok kendo chenro no biro dhi timore dwe manyien. And as the Secretary General, I want to assure people and the members of the party that we are going to have the grassroots elections. It's only a matter of logistical arrangements and timing, which we shall communicate before the end of the week. Malalo koni komiti mar UDA dhi bedo kod romo jumane mar chuoga put mar board mochung' ne yiero. We have planned for a meeting this week with the National Steering Committee, which is going to give direction on how we are going to conduct our grassroots elections in the month of April. And therefore, people should be ready, should continue preparing themselves for the grassroots elections. We want to have a party which has entrenched itself in the hearts of people. Kadon bura mar ODM, to yiero mage makor gwenge, to poko yangore ni biro tim kaka no chan tim dwe manyien, koso ibiro chore kaluwore ni ogai mar ODM, ni apedha mar manyo jakom mar USC. Mage timre ka jating' ndai mar Raila machon Silas Jakakimba, Orlando donje chama mar UDA, apiaya kowuok e ODM. Kawuono akawo okang' mar donjo e orindi mar maduong' mar UDA, orindi ma nie telo mar piny masani motelne gi Ker William Ruto, nikech nitie gik mang'eny ma sirikal mar Ruto timo maloko ngima jok piny. Nitie dhok moko monego jowa koro nyaka aye kabisa, kaka dhok moro ni ina ndhoga ni kowinji kidwa golo paro moro mopogore gi kul manyocha ji nitie ni to ina ndhoga. Wachno jodala wachno rach nambadi. Nyakung'ende andhoga ni otima ang'o marach? Ondhogo oganda koso ondhogo ng'at achiel ma bende ng'ano mana nigi pache. Jokanyo mag UDA bade manyanza okoni en kinde makare mag demokrasia kendo medo yo oganda mondo donje e UDA ka gimedo ni jowe galore kod bedo ngoche. Aneno ka ng'ato mabete kom en ng'at mabolre e tie telo manitie, to basi neno ka gibet. Wan bende wang'ni jago ni pok okethonwa marach. President Ruto nochung' go agwambo ni e piny luo ka sani koro wadhi bedo gi piem mar ratiro gi mar adiera e siasa. Chon ncha onge piem, chon kanyo oseting' badi to wuotho rumo. Wakawo okang' manyalo miyo piny sudi ok mana ne wan kendwa to piny gogandawa. To gin gik manyaka watim ka wan gi geno kuom Nyasaye to gi chir kendo e lela. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jatend piny Kenya William Ruto ne obago romo gi jotend bede migepe kar jot mare ma Nairobi kaendi. E romono, jatend piny ne olero negi ni kinde oserumo mar kembe gi yudo lal e ohala ma gitimo. Jatend piny ne ogolo chik ne jotend kembe sirikal mondo chor yuto magi malo, kolero ni omenda ma itiyo godo e tayo chenro mag bede migepe ok onego bedi ni malo maloyo yuto margi ma gichoko pile ka pile. Maendi en romo matimore e kinde ma kembe moko mag sirikal iyango ni osebedo ka yudo lal e chenro margi, gino ma hinyo dongruok.
Those institutions that are making losses, they have no plan, they have no intention of doing anything. Please, we will shut them down. We will get the employees to go and work somewhere else. And we just stop making the losses. At least we will stop making the losses. And I want some of those institutions to volunteer. Because if you don't volunteer, some of them should tell us, hii institution yetu tafadhali fungeni, sisi tutafutie kazi mahali ingine, tuende tufanye, alafu ndio Wakenya wawache kupoteza pesa zao. I mean, it's just we have to be honest. Good people, we have to be honest with ourselves. Kwa dhibali ni jabetri mar piny Amerika e pachoka e Meg Whitman kuro yango ni ubila ma pachoka nyalo manadhi e piny Haiti ka osiketo kenge makare. Kano luso nyeri, Whitman oyango ni piny Kenya ne okwa mondo mi odhi okony jiwo arita e piny mar Haiti ma oganda magi gin jorotenge. Owacho ni chal mar weche siasa e piny Haiti ohinyo ahinya bang' gwetao mar Prime Minister ma pinyno omiyo koro nyaka ket chenro mong'ith koting'o chiwo tiegruok manimba ne obila kendo nyaka migao mar jolweny chuog kambi e piny mar Haiti kapok obila ma Kenya owuok e pacho kaendi. Jabetre no kata kamano olero ni jo Kenya mamoko orido mondo non chal mar weche e pinyno kapok gidhi. But there has been some progress in the next couple of days, and I know that the government will make sure that they feel comfortable going to Haiti when Haiti is ready and ready to receive them. I believe they will send, as the President has said many times, a reconnaissance group to Haiti to assess the situation on the ground. These are very complicated missions. This is not a UN peacekeeping mission. It is a different kind of mission. So the police need to be trained, fully vetted. The Department of Defense needs to set up the camp in Haiti where this police force will go. There's lots of the UN Trust Fund needs to be set up so that Kenya can be given the money to undertake this Haiti mission. And these things take time. So nothing untoward, nothing unusual. This just take time to get everything in place and get the mission set. Bas wadi yu moro machuok duogo to wan gi maka moko mobrogo kodi kaka swadonje kidieny maro mar ariyo mar chenro mar duol modhi bedo piny gi Silas Jakakimba en jasiasa ma UDA chakre kawuono nyocha en jating ndaye mar Raila Odinga machon mobro piny ndang'o motimore momiyo dhi kono awinjo kowuoyo kanyo wacho ni nitie gik mang'eny maloko ngima ma jopiny osetimore wabrogo kode mbakano bang' dakika matin gidhi mabor ahinya. Amrita nyathina, doge an nakweri wachni, niki ikaw tigo mantie udi, dayo motino, nopado lovely maracha ahinya. Iwacho ni an dhako moti. Nyakwa Ramogi, bende ing'eyo nonro mar gweng'? Jakawine manochako ya mulo. Kisumo en kama ne ji biro dwere kiate dogo ni biro sumo. Kata mana kaka ne ochakore. Chakruok mar got Ramogi nowuok Uganda kaluwore kaka ne Ramogi owuotho. Tich ariyo ka tich ariyo, Millicent Adhiambo. Machiegni e chenro mar ng'e gwenge wakatielo makawuono wakelo ni nonro mar gwenge yo Koloni kendo mi lere nyinge chakruok kachiel kod humb gwenge mopogore. Somo nowuok kuom nying mar Kesoma ei manyaka kaendi umbe landore kod ang'owa we wawinj anena Saa 3 otieno mana e RamogiTV. Wadhiane mbele gi weche manyien ni bura matudo obila moko 15 gi lal kod nek mar jowaindi moko 2 kachiel gi derepgi nodonjo odiechieng' mar 2 kawuono. Jotim nonro nyiso doho ni neno manochiw e doho tudo obila go gi lal kod nek mar ji 3 gokoriwo koda kabungu mag Abadeas kod apaya ma Mombasa Road manotimie maundu no. Ka bende onyis doho ni jatend piny Kenya William Ruto nyaka ne mi ler e wi bura kaluwore gi chal mar bura no. Lydia Okeyo miwa ler.
E dwe mar abiriyo higa mar 2022, jowaindi ariyo manoriko tie kweth mane chano campaigns mag Kenya Kwanza e yiero mokadho mar 2022 nolal kaachiel gi derepgi maja Kenya. The people who were abducted, is it true that they were UDA content creators? That I cannot answer, Your Honor. It was the state of this. Who are they? When did they come to this country? Because they are foreigners. Again, I said I may need to refresh my mind. It's so critical. Because it's it not. It is life and death. Because we might be talking of imaginary people. Jowaindi ariyo manoyangi kaka Zulfikar Ahmad Khan kod osiepne Mohamed Zaid Sami Kidwai nolal kanyakla gi derepgi manoyangi kaka Nicodemus Mwania bang' kanonen gi mogik e apaya ma Mombasa Road e county ma Nairobi. Wachore ni ji ariyogo notiyo matek ne jatend piny Kenya William Ruto nokawo tend piny Kenya e yiero mokalo ka penjo mathoth bende nowuok ewi gimomiyo iketo jatend piny Kenya e ler kutenre gi burano ka jotim nonro lero ni kit burano yiene jatend piny bedo kod ng'eyo. Nonro mar joneno wacho ni nonro manotim gi sirikand piny India keto nonro mar simbo bilago e kanyo manonegi jogo ka bende okinde obilago ne dwaro ng'eyo gimomiyo noketi jatend piny Kenya ng'eyo kutenre gi bura makamano. Also from the call data records, we could locate the accused person at the scene of crime. That is at Southern Bypass Interchange near Ole Sereni Hotel, which happens to be the scene of the abduction. You still stand that any foreigner, any matter involving a foreigner, the head of state, His Excellency Dr. William Ruto, must be involved. Specific matters of interest. Your Honor, joneno nonyiso doho ni chiko ne jatend piny Kenya bedo gi ng'eyo ewi buche makamago ka okil Steve Gola bende nonyiso to ewi nyinyo manogol e piny India paro mitimgo nonro kowacho ni nyinyogo nogol mabor gi kama nonegie jogo omiyo ok nyal ti kodgi e timo nonro makamano. If I was not a defense counsel, yes, sir, and I was your friend in the Internal Affairs Unit, and I raised that concern, would that doubt about the quality and integrity of that evidence, would it be legitimate? Achiel kuom obilago Peter Mudhe wachore ni noluwo bang' jowaindigo kendo makete kama notime maunduno. Kata kamano, okinde Mudhe onyiso doho ni chike ma pachoka oyiene Mudhe bedo kamoro amora e pachoka kaka obila. Lydia Okeo, Ramogi TV, Nairobi. Riwruok moko mar piny owacho mar Independent Medical Legal Unit IMLU ochako kampen mar lando kwe ma otelo ne yiero maduong' mar higa mar 2027. Kaunti ma Migori en achiel kuom kauntis abiriyo e piny Kenya ma itime kampen no. Jafwambo marwa George Juma miyowa ler. Koko ma osebedo kawuok tok yiere pacho kae pok orumo e pacho gande mathoth, to ahinya e pach jogo mane yudo lal kaachiel kod hinyruok e yiero mosekalo. Aseneno matek nikech ahero siasa, to nikech wayiero ka chunywa mor to waneno madhara mar yiero. Sababu sisi wenyewe kama Migori County ama Suna West constituency watu wanaelewa vizuri sana ya kwamba wakati wa uchaguzi hatuna amani kabisa. E seche moko kuom oganda manoyudo hinyruok kod lal mar mwandu pod manyo ratiro, luoro nitiere ni dek yiero maduong' mar higa 2027 bende dhi bed mano ma koko kaluwore kod liet mar siasa ma osenenre e kaunti ma Migori kod Kenya mangima. Joko moko miwinjo ka wacho ni gichako kampen chon, mano en ranyisi ni 2027 ka ok wawacho wach mar koko tok yiero ni to pod koko biro bede. Waneno ka sa asaya ma wadhi kata liete nyiso wa dalili ni siasa dhi hinyowa kendo. Omiyo nwakwayo serikal nowuogi mondo ne kaka konyowa mondo ji katimo yiero tim gi kwe. Tutakuwa tumechagua uchaguzi vizuri, baadaye matokeo inatokea mengine tofauti, hatuna amani kwa nyumba. E okang' mane ne koro kwe obede pacho kae kinde ka kinde kaachiel kod tok yiero maduong'. Bende koro chando higa mar 2027 riwruogno mar Independent Medical Legal Unit kata IMLU ochako chenro mar puonjo oganda ka ginyalo nyayo kwe e kaunti abiriyo e piny Kenya
ma oting'o kaunti ma Migori. We are each other's brother. This is your sister. But when the elections come, that is the time now you will start looking at your friend with another eye. Amos Mushiri Materogno Mar Imlu, wachno gan mathoth, pod nitiere kod mirima, kaluwore kod midhiero mane gikale. Bang' yiero mar higa 2022 kod higni moko ma osekalo, kendo ber ka imiyogi puonjo kaachiel kod hocho mondo mirima orum. You will meet people that are really traumatized, but we are helping as Imulu, and also we are cooperating with other agencies in the country. Mushire wacho ni piny owacho ka okalo kuom lipodno mar NADCO onego ng'e kaka jogo mane ohinyore e kinde yiero ma okalo nyadira tichgi. We are really waiting to see what they mean by the audit of the 2022 general elections. The violations that are meted to Kenyans, innocent Kenyans. You should also be talking about people that lost their lives. Nyochi waneno ka report nyocho gol mar jo NADCO. To report no kama japinyo ketie manyocho hincha onge joma nohiny mondo chul. Maen osiko jokanyo mag oganda e kaunti ma Migori mawacho ni jogo mane oyudo hinyruok kod mago mondo gine okethi yiero mokalo koro ywak. Jo Juma, Ramogi TV, Migori. Odonjo weche mag tuke kapok odonjo chenro mar ariyo mar duol modhi go mbaka mar siasa ni tuke mag FKF Cup round mar 16 biro dhi nyime chieng' ngeso gi Jumapil e pewe ma opogore. Chieng' ngeso klab mar Bidco United biro rakore gi klab mar KCB alap ma Police FC ka Kenya Police biro rakore gi Mombasa Stars. Bungoma Stars biro tugo gi Sofapaka e kinde ma Kakamega Homeboys biro rakore gi Tusker e alap ma Jomo Kenyatta Grounds. Ulinzi Stars gi Kariobangi Sharks biro rakore achiel kuom tuke ma chan chieng' Jumapil ka Shabana biro rakore ku klab mar AFC Leopards e alap ma Jomo Kenyatta Stadium. Denmark mane odhi choko klab mar Gor Mahia biro tugo gi SS Asad. Derepe koro kwano mana seche ka ikruok mag tuke mag WRC Safari Rally ochuo chieng'. Piem mag Safari Rally biro bagi e kind tarik 28 gi tarik 31 dwe mantiere ni e gweng' ma Naivasha. Derepe mariembo ne timbe mopogore osemolo pacho ka e gweng'e ma Naivasha kuma piem gi biro timore bende osechako rwako welo seche mowueni. Riwruok matayo tuke gi pacho ka indolero ni arita kwe oseng'aw malo ka johera mag tuke go olernegi ni gibiro yudo thuolo mar neno tukego e yorno manyangafu. Bas wadhi yue moro machuok koduogo to wan gi Silas Jakakimba ma en jasiasa mar UDA ne en jating' daye mar Raila Amolo Odinga machon. Wadhi penje ni koro kawuono odhi ayanga UDA to penjo mokwongo en ni nikech ang'o? Nikech nitiere barua ma be nondiko ndalo mane owuok tiyo ne jakom kowacho ni jakom ne en kaka wuongi kendo en kaka wuod jakom. Koro wadhi penje to kare ang'o manotimore? Ma en mbaka mwadhi go bang' dakika matin, kik idhi mabor ahinya. Royal Mabati Factory, dukani mar nyiepo achiel kende ma nengo gore piny kendo rang'iny mamalo mag mwandu go ewi tado yudore duto. Yud offers mag stone coated tiles gi siling 603 kende koriwo nyaka osuru mar VAT. Chula atamalo 40 iyud molos sani sani kikelo ni nono maonge chudo. Limwa e badwa ma Manjit House, Kisumu, Accra Street e apaya ma Paul Mboya. Gochnwa e 0708 357 201. Dial *487
#3# to get this song. Tuanze kulipa kadi sasa, na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Yako ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Nakusota. Kain jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor. Non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka yudo risit mari e simbi. Kama sira ujuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Risit mari kata digital receipt. Eneno mari ma ibiro golo. Kain wuon matatu dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Mega mashemeji wasechopo wakilono Malaika Musicals Festival Kakamega Edition. Janabi Kotene kod Elisha Toto, Kaka Talanta, Emmanuel Msindi, Steve K to kod Harry Richie. Dikelono Banjo Maliet MCs Ogena Koko, Jande Komfalme, MC Onyulo Tongi DJ Spy Kenya. Chieng tarik predek dumara deki gane e Kakamega Golf Hotel. Parniwan kod mapocho pocho kila aina. Donjo Enslimia Beach kende regular to VIP and 1000. Kakamega Golf Hotel Onere. Piny koro torugi mage. Weche manyien. To chuny mbaka en nyiero, ywak kod muodo lak. Matwak kod duond jopiny. Nyakora Ramogi jog machiegni neno weche manyien. Ma en rupiny kod mbaka oromo e Ramogi TV. Miyo makwedo paro ma ok kare keto kiawa kuom puonj koda timbe machon. Abwachonu adiera man go. Ng'at ma chunye tek to chung motegno. Ber ahinya ka ng'ato chung gadier, kata ka diera mochung godo no boterelu. To gik musiko timore e ngimane miyo bedo gi kuyo kod penjo mang'eny. En ang'o marach kodi? Penjo ng'ama noketho gimoro amora. Gik mane osebedo kopandi koro fwenyore ayanga. Odiochieng' ma kawuono ni an abiro nyiso Sarabjit gimoro amora. Hera mane en go kuom joode miyo temo umogi gi yore te. Asayo ni kik utim kamae. Kata ka onenore ojaketho. Mak mana ni an abiro timo gimoro amora manyalo mondo aler nyinga. Ma en sigand hera. Onge ng'ata ng'ata piny kae manyalo chalo gi Sarabjit. Wan watugoga, wanyieroga, to bende wan wadhaoga. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana Ramogi TV. Donje chuny pur kama kodhi ka kodhi nyiso sigande. Kendo keyo ka keyo en nyasi. Eka chiel kao mananas 14,000 nyaka 18,000. Tiyo matek kelo nyak maber. Winj sigand jopur mokadho e yamo kod apaka maduong'. To girwako lokruok manyien kod nyago ngima maber ne jopur. Farmyard manyiwa to compost is the best. It berne nango oduoko lo kaka lo ne chalo chon. Bi kodwa sama wakedo gi pek ma waromo godo kendo yudo gweth ma kit ngima maber. Sama wachako tich mar lowo nyaka bed gi kwer. Kae tabedo gi beti, kae tabedo go pao. Kaluwa kae dhano owuok oko ne pur. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Tudri kodwa ka wayango kit chiemo mopogore opogore. Mawuok e pinje maoko koda mago ma iloso pacho ka. En gi ring'o mang'eny to kosetuo kama ma inyalo kano ndalo mang'eny. Mamiyo lep chwadore kendo ni kod ndhadhu mopoto. Fweny maling'ling ma itiyo godo e loso chiemo ka in bende ipuonjori kaka inyalo loso mana e jikondi kanyo. Wakolo matut sigana mantie chiemo ka chiemo. Ka waromo kod jotedo mamiyo ndhadhu bedo gi ngima. Ma rech minyalo chamo kanumu. Ok ochuno ni tede. Ok ochuno ni tede. Ikri mar puonjori tedo chiemo moa e pinje mopogore. Othonje ka othonje.
tedo gi chiemo, tich adek, saa 2 okinyi, mana e Ramogi TV. Erokamano kuom keto Ramogi TV kama kidieny mar ariyo mar chenro mar duol kama wagoyo mbaka. Kawuono wan gi wendo modhial en Silas Jakakimba, jasiasa ma UDA kendo en jating' ndaye mar Raila Amolo Odinga ndalo machon. Erokamano ahinya kuom miwa sechegi. Erokamano. Penjo mokwongo ni ang'o midhi e UDA? UDA en orindi ma timo weche mang'eny e dongruok mag jopiny. Kendo gimodhira ahinya en kit jatelo motelo ne UDA kaluwore gik manowacho ni biro timo ne jopiny to gik mosebedo kotimo nyaka obed e telo sani dweche madhi 15 Ker William Ruto. An gadier kendo an gi adier makende ni kodhi ka kodhi ni to Kenya biro kawo okang' higni 2-3 mabiro. Kendo lokruok mar ngima nyalo bede. Ji te oseywak ni sirikal masani ema hinyo gie mogik. Ito kido mane mineno kaber? Siasa ing'e ni kaka ngere wacho en lokol. To wadak e miechwa nitiere gwenge. An aja Mfangan. An wuod Suba North, an wuod Homa Bay. William kane pok obedo ker nitie gik moro nyalo biro timo ne jopiny. Sani kuom dweche 15 go gik mosetimo Homa Bay e sirikande ni kendo en owuon obiro nyadi nuoya ko follow up ko biro ng'iyo to gik mane owacho ma odogo launch mokete koke be gigo dhi mbele to gigo dhi mbele. Onge kendo gimoro manyalo ng'iyo mandimi abed gi geno ni sirikande ni nyalo tayo piny. Ang'ane muni donga e ODM ka? ODM ok awuok e kawuono. ODM nawuok e chon moromo. Nawuok e ODM higa achiel mokalo kod juma achiel e wiye. Tapani nawacho gik manomiyo awuok e ODM odiochieng' mane awuok e ODM higa mokalo. Nuonwa nuoya, ang'o meni wuok? Yini jating' ndaye mar Raila Amolo Odinga. Yini ng'ama nen machiegni mogik gi jakom. To kiwuok e party mare to nitiere gimomiyo iwuok. Seva, ODM en orindi ma bende osetayo piny. Kendo apano osetimo monyalo mar kelo lokruok ki demokrasia. Change. Iluongo ni Orange Democratic Movement Party of Kenya. Ne en change movement. Ting'eni kaka piny medo dhi kaluwore gi gik maneno ndalo mane ODM e diere ok ndalo te. Osebedo matek ahinya ne orindi mar ODM mondo o consolidate ber ma lokruok ma chama nobedo kadhiro nyalo kelo. Jongere wacho ni consolidating gains mag democratic gains. Kanyo ema panna pogora gi orindi mar ODM. And an gi experiences na. An gi gik masekale ODM ma ng'isa ni ka medo bede orindi no to kadek romo gi nyenge mane jakom romo godo e siasa manyo kalo mar Dia mbele pod wawinji. Winja. Wawinji maler. Mos ahinya. Kadek romo gi nyenge. Sinjo ka jakom wacho ni yo mane dhi Kanan. Wawuok ka to wachomo malo Misri to e kore kanyo to waromo gi nyenge e nam. To lokore. No kadwa romo gi nyenge. Ang'o miyo wacho ni consolidation of democratic space miwacho ne en kata riwo gik moko mosebedo kutimo kamoro achiel ni ne ODM kanyo. Ang'ane mono utimo mano seche mene iye kanyo momiyo kori wuok? No, ing'e ni ODM kana ne ODM nan member nan jakanyo no.
To bende nan jating dai mar jakom. To ken mana ting'o ndai ni jating okapu moro, nan ng'ama chiwo chien kono nan jating ndai. Gi japang weche moko moko da wacho ka. Thoth gi be ji ok ong'eyo malong'o kata joma tiyogo. To bang'e no nan jang'ad rieko, advisor. Koro ing'e ni nitiere samoro ma yembe moko kudha tiende kanyo ma gin yembe manyalo chendo. Nitie joma nodhiri oko e ODM ka. Adong nawuok kenda. To nitie joma nomiyi wuok. Yembe to tam bedo. Inya kata bedo kata mana odi nyalo bedo to ka yanda kudho ana janam. Ka yanda kudho gotegno tin gi od lum. Kokitweyo witado maber to lum dhi. To joma ne kudhi gi momi wuok. Nokidwa gore gi lweny mane iye kanyo. Nikech kamoro amora midhi ka yud joma nitiere ma. Okaya Russia kata America kata South Africa biro ka. Anaya Mfangano. To wane town ka. Adak Mfangano tani ndoga Nairobi mang'eny. Igini 15 mosekalo. Daktari Mfangano. Homa Bay. Asetemo chung'. Asetemo chung'. To notamore. Ok anyal wacho notamore. To nokaenda machung'. Nikech nokwaya mondo adog chien matin. Ng'ama nokwayi mondo idog chien? Jakom Raila Odinga. En mano koni ni kik ichung' monde. En mano kona. Okay. Nida chung' kanye? Nachung'. Nidhi chung' kanye? Nachung' Homa Bay Senate. Okay. By election. To kweri ni kik ichung'. Mokwongo oket ni wadhi nominations. Ana wuon chutho nadwaro mondo owe jopiny te oyier ng'at achiel. Mano ka wan gi Philip Okundi, Karoli Omondi gi joma mokogo kata Musa Mosiepna ne wan go kanyo. To party apani ne onge teko mar keto logistics moromo gi sechego. Koro nowach ni mondo wadhi e route mar delegates. Ne wayiere wate. Koro watimo campaign motegno to last minute party wacho ni wanyama timo delegate system to cut on costs mondo kik tigi pesa mang'eny ma bende onge gi sechego. Dang bedi kane wanu mabei koro ji dwa luto mbolo. Yudhe moko nobiro mogwayo gik moko te. Ana wuon nagocho ne party leader. Machalo wuon wato be osiepna to be atiyone. Gimoro timore kama ok ber. Pacha en ni mondo onuo gini to inyatime kata Kisumo. Los gi Pareno. Ayie manyo osiepe moko mondo odogo fund process ni otim gini kamoro. Maembe gino boge kabisa kwa lose sime. Samari mar gima wacho no en ni gino nokotimore. Nochalo gima notim by design. En gima nopang mondo otimre kamano mondo kethre. Mae gima nochwo. Emomiyo kata na wuon adoga timo ng'anyo. Kinya paro an ng'anyo ma amanyo chama moro e kod kanyo. Mano senindo General Koech. Ma chung gi UDM. An na chung. Kendo na campaign kabisa. Kendo na campaign. Ndalogo duto. Lakini banka Fidel nonindo to wuon piny nogochona ne odwar nena matin opoda kapok odhi wuoth moro India. Chichro na chich ni samoro ang' ne bendi manya bed agenda. Nikech bang' to Fidel kabiro Nairobi na ng'ado campaigns. Nango si namboro Dr. Suri. Be ode mana nde chieng'no Sunday moro. Madugo Nairobi ka. To kinyi kadhi gone jakom mos dala karen ka. To noluonga. Muodo nyoyo gi chae. Ewi nyoyo gi chae no nokwaya ni mondo awuoge res ma Homa Bay. To ana wuon gi pacha gi sechego naneno ni pod ne en chon ahinya. Mang'isi ni jakom sani ka wuok e res ni tibro wach ni blackmailer. Watiek lit mantie ni then wago mbaka ni bang'e. Tadier wiye no kowil bang' ik Fidel godhiambo chieng' ne mogochona. Chieng' mo ik Fidel godhiambo. Jakom mogochona. Sorry, kiny ne godhiambo. Kiny ne.
Koro kaloso gi Sifuna, Edwin Sifuna ne chairman mar campaign mara. Aloso gi jatelo mar strategy ng'ado rieko ndalogo e campaign na iluongo ni Esbono Molo FCPA. To Sifuna odagi ni en ok odhi Bondo. Alos gi jakom mondo miya certificate adhi go chuth. To ka en dhi Bondo ni adhi weyo chung to ok odhi. Sifuna nodagi biro Bondo. To ticket ne nango. Kana dhi to koro nowacho weche mang'eny. Giko ne ok oyieni. Nong'isa ni odwara na chung Mbita. Nong'isa ni sila adwari Mbita. Adwari Mbita higa mar 2017. Kaka gik moko jabedo ga nodogo luonga e office kocha kendo. Nong'isa no koro dwara Yala Arusha. Makendo kata mana in between en mo penya to gicha imonita. Nyaparo chimro ka wan Meru. Nong'isa ni tudri gi Mumbi mondo ung'i gigo. Iket application ni. Oka complain, agoni manambaka. Manambaka mogo. Yeah, so Yala no bekano biro ng'eyo kaka gik moko no bet. Anka to ng'ama geno kabisa Dr. Buru no dhi Yala. Ochako goli kanyo kendo. In fact kano gola mano to koro ne rach na kama kata mar campaign masine chane berbere. Actually na resign from office jakom. Tarik 2 dwe mar 12 higa mar 2017. Jakom nodagi resignation nano. Moduok na letter mano bed received. An go niega chapiny ka. En ga ikasif na. Andu mondo no gochna mongo sen jakom odagi ni ok nyal resign. Kinyi ne jakom notera lunch wan go Buru. Rubicat ne ni maloka. Bang'e no nadhi nyaka Arusha. Joma nya paro social media naka tich dalo moko na Arusha taketo picha kago go Buru ginga. Kana Arusha. Nwa mosoreto I mean en ngama longo man gi ojusi mang'eny makata wan wanyalo dwaro mondo walan from. So kane wach moro amore wach no endo. So na dok piny to na resign to onge ngama no ng'enya kaka wuone ine mang'isi. Gi joma ni office no ng'e. Gika no duokna mano obedo received. Embe ni lunge mani appreciation kaka moro ma iga mokalon. Mane kaka chale. To koro kare nyiso ni gima chwanyi ka endi mogik ni ODM onge gi thuolo mar miyo joma tindo nafas mondo mi ochung kaka gidwaro. Gima ka mano to gi paro mar chuno jopiny gi joma gine. Onge emo miyo kata bana kanwa chung chien kocha 2014-15 ana wuon kana address press conferences mang'eny Chester House ka. Gine gugu kanyo check gi. Nagoyo iluongo nango NEB National Elections Board mane mar Pareno. To kata mana sani koko change gi anno ka nyegi wacho ni gibiro change. Tingendo kunyal mana bedo party mar orindi maduong' to every election cycle tijuen mana timo research moro ti wacho ni NEB ni rach. Wa change your processes, wa strengthen structures. Mano gimo knyalre. Mano gimo knyalre. Ma iwuok ODM. Onge room for dongruok ne ng'at ma wuka kien ma kijana kan kama. Tijo maneno ni gimako ufungni moko. Tinge ni sani ana jai ni 41 kati na ahinya. Mbuya notho higni 2 toka. So emo miyo higa mokalo kana wuok ODM gima nawacho maduong' en ni nago ne jakom erokamano kata barua manandiko ne jakom. Jakom en babawa so modong' ong'eyo an bang'eyo modong'. Magi miwacho sani ni ODM ok tayo makare. Mano tasewacho mang'eny ok kata kawuono kende. Tango makoro nyaka tim. Kata mana nyocha kana neno ka gine meeting moro mar iluongo ni Central Management Committee. Kae giwacho ni idhi lok jokanyo no mane committee no. Mane committee mochung' ne yiero mar ODM. Mane iluongo nango NEB. Kama Catherine Woman tie kaka jatelo. Na oro tweet immediately kaneno that statement. Nadhi e gym. Taneno alert no. Awuok oko. Maduoko gi immediately. Mawacho ni onge gimutimo ka wuono onge. Chakuru golo duoro ng'wen gi jok mano kanyo ko mondo change system kanyo no. Mokwongo. Na wacho by names. Okay. Yeah.
Sani koro wan gi jo Silas Jagakimba mantiere koda kaendi, nitiere barua moro manondiko kaendi ndalo moko machon kowacho ni owuok kanyo to jakom en ng'ato kaka wuon gi kendo en kaka wuode en wuon. To sani wacho maber ni gima osebedo katimore e wach mar ODM en ni ok taye e yo makare, emomiyo nitiere weche moko ma ji yware ne kaendi gi kacha, kendo koro wacho ni ento gimong'eyo ni jakom en Raila Amolo Odinga nochung' kode kaka wuon gi kendo oseyie ni mane ng'ama nokonye tiege kisiasa mochopo kama koro chope sani ni. Lakini koro gima apenji en ni ya Jagakimba, UDA ka to koro ineno kitayo maber nikech siasa ka nitiere gik mang'eny. ODM tere wacho ni nitiere jomomake. UDA iya penja gimoro ni jomatindo taseloso moromo e wachno. UDA nigi jatende ma en William Ruto. To Ruto ken koko moro. Ang'e ni jo moko nitie moseket mondo par ni Ruto ken koko moro amora. Ruto en jatelo malong'o ma kadwaro bedo kata ker mar piny, odwaro mana mondo obed ker mar piny mondo oboresha ngima mar ji, olok ngima mar ji, Kenya osud mbele. Mana kaka Wamalwa nyalo dwaro, kaka Kalonzo nyalo dwaro, begi ma jakom osechung'ne higni temo chunga. So ken jachien moro. So gino nyaka gole wiwa. Nikech tire joma be wacho. Koro gima timore, waduki monde. William wang'eyo kako chalo gi keto space ne joma tindo mondo onya. Kendo sudi kendo yud thuolo mar dongruok. Ok adwar luongo gi nyingegi. To kuom higni 10 mosekalo, kata ndalo manene URP, William oketo mbele thuolo mang'eny mar miyo joma tindo mondo oyud okang' mar chiwore ne jopiny, to kiyudo timiyi, kokiyudo to bimiyo jomoko. Thuolo ma ODM mane gima nyaka watim. Kata ok watime sani, nyaka chieng' ne time, obro timore. To nitiere joma wacho ni jogo mowuok ODM ka koro dhi kaka UDA gin andhoga. Jogo iduoko gi nang'o? Andhoga to joma nadi? Joma koro wuok ma ok oyie gi paro mane ji nigodo olokore. Joma olokore ka paro mana igi giwegi. Gino ok nyal bedo kamano. Kech andhoga biro ng'iso ni samoro kiwuok koni kidhi kocha, to koro jatelo ma kocha en ng'ama ok onego bed winjre gi jatelo ma koni. Ok mane? To onge gima chalo kamano. To kata ni koro kaka an sani, kata higa mokalo dwe mar 3, nano ka jomoko temo ndiko to gigo angik mindiko ma ji ndiko e Facebook ang'iyo marach. Achalo jakom no e gik mindiko mag ayanyi. Ang'e ni samoro jomoko wacho nadiyo gi matin, to kaneno kihinya anyalo diyi. Mano meta omiyo wathuolono. Adiyi mana matin to ok ni gigo affecta. So neno ka jomoko wacho ni andhoga ang'o gini, to onge gima kamano Trevor. William en mwanjilisi, gin achiel kuom joma nochako party mar ODM. Yande en mfangano wa kocha. Mo wacho maber, ndongo ng'e ni wan mono chako ODM. ODM dong pod nitie. To nochake gi jakom nie. Tang'o ma parties gi temanyoga, orindi gi temanyango, ok en mana capturing power. To ka nwachako ODM, nwawuok mondo wamany power mar piny yudo urais. Wang'ni kwa yude akelo telo dala, ber koso rach. Nowacho ka en sena mfangano. Mana chiel. Mar ariyo katieko duokono. Kata mana koni, anto na join space mar supporting President Ruto higa mokalo. UDA ni mapok na donje. Kata jakom sani gombaga gi William. Maber, gikwayo nyaka dhok oko. Kora andhoga ang'ne akanye. Nitiere joma wacho ni to ng'ami ndhogo, okay, kaponi andhoga koro kaka an kawuono, to ng'ami ndhogo dong ni koni. Koro ing'e andhoga koro onge. Andhoga ni en ng'a? Indhogo ng'a? Nitiere ng'ama iluongo ni Victor. Owacho ni wan kaka nyikwa Ramogi. ODM party ni e odwa. Jogo madhi e UDA gin rejects kendo ok nyal kata yier gi jakom mar liel. Mano ochok Victor kani nyamaji Lambwe. Mano ochok iduoko nang'o? Donge mano ratiro ODM e odwa. Mane kaka Victor wacho. Ang'isi ni mano ratiro mar Victor wacho gima wacho no. To jo Kenya ng'eny
wanachama mag ODM beng'eny. To giman go gadier Trevor Mbija ni kaka piny medo sudo. Kata ko kendalo ma Jaga Kimba okawo kenge makoro kawogi. To chieng' moro ng'at moro no biro kawogi makoro gini biro chopo ilongo nango ibiro yudo equilibrium. Ma piny settle. E weche machalo kamagi. Be isewuoyo gi jakom nyaka ni or barupi mar wuok we bedo jating dai mare? Wasewuoyo dichiel. Okay. To be ni pimo ne pachi mar wuok odhi UDA to nowacho ni nango? Nokapimo ne. Ma odhi neno mane TV kaka wambo wanene. Jakom naloso go dichiel, an nawacho kata ka wane rambe moro yanda wan go mar konyo Kakimba Secondary School. Kanye mana wache publicly, bende mbele media kama, joune ni kanyo. Ni kanya organize rambe ni, nagocho ne jako. Ane mana gocho ne. Nokomanya. To nagocho ne, ka ng'ise ni, ing'e ni ntie story moro kanyo matin. To kada donje story no sani. But nagocho ne. Ngomi thuolo matin. Donja donje story no. Donge wacho ni wago mbaka. Ntie story moro kanyo matin. Koro ing'e ni Wuod Odinga ni, an nanene mokwongo Kakimba Secondary School. Kasa etoti en jalup ker mar Nyayo. Kel Manyayo, Chepkeres senior. An Chepkeres nani en ga nying Moi. Nakawe akawa kaparo go ndalo mane konyowa gi chak. To waonge chiemo kadawa koro cha school cha kana dhi go to ne wawinjo maber kabisa kama onge. Anyway, naneno go mokwongo kasa etoti otag jakom obiro Kakimba. Pani ne rambe mokwongo manogero tiere kanyo nen hall moro mane time niluonge ni lab, ne ok en lab kech an lab prefect onge equipment. Nyaka tiko form 4. Nabedo parade mbele ne gin gisa etoti. Ni skundi ni nigi potential kendo en school manyalo timo maber kabisa. Mano ne jakom ndalo go iluongo ni Masotado ne address the vice president. George Saitoti. Nyo wan gi candidates apagadi, 14. Tariyo nyo manage modhi university, to gine magi kungo dhi college, university college from skundi ni. Nyaka na chake 1979. Ndalo ga puonjo kanyo iluongo ni untrained teacher. Mondo atiek chulo go fee moro nange balance moro chien kanyo. Koro nabedo parade mbele jotelo manobiro. Mana nene Wuod Odinga no kama ng'iye, tang'iyo Saitoti, tawacho ni okay, kara somo ber. Kech kalo mano wakalo gocha ji ariyo, to gi jomoko go bende nitiere josi ma okanyo, lakini wan adhi university nan gi wuoyi moro dan ne nigi bi. Kara ka nyithindo kalo, to inya ti gi results go makel jotelo moko bi okony. Tawacho ni okay. Nagocho ni an awuon. Ka gocho ne to mako immediately. Nadesila. Moko no kan shwa no bumako. To be kam no actually na oro ni message. To no kada no so message. Tangizi na oro ni message moro kanyo sani to nikech ayude simu wang'isa wan garambe mar Kakimba kama to gimo king'eyo kata wi nyalo wil naneni mokwongo ka Saitoti obiro kodi arambe moro Kakimba chon. Iga mano luwo iga mana time penj. To noketwa mbele nigi Saitoti. Wan garambe mar skund no Kakimba Secondary School. Bise bire mi pie kata ka babo nindo ke jakoma sete rum fangano mang'eny. Mang'eny kabisa. Wan garambe. Kalweti nyalo chopo rambe ni nyalo bedo maber. Tapani nikech wingni makagi kacha nong'isa nodhi wuoth moro apani India mondo amanye bang'e no. Tapani nadhi abedo ma gine. Chapni nodhi otama manyo jakom. Tange ni chieng' moro pod maoro pesa ne noendo. Abro manye. Okay. Ane mang'eyo kaka yudo jakom. Ngech ng'eyo miyo penji wach ni ng'ini ji pod ok oyie kaka in jating dai mar jakom machon. Kendo imbe barupi mane ndiko mogik ni wacho ni jakom en kaka wuonu kendo in kaka wuode. Gima de mi wuogi ODM kidhi UDA ema ji pod penjo nikech kata ka kuri wacho ni jatend piny osebedo katimo gik mang'eny maber. Achiel manyalo penji kaendi en chik mar omenda. Finance bill. Finance Act makoro nitie. Masani ji te ywak ni en gima hinyo. Wacho shuru. Wacho shuru hinyo jopiny. To dongana ng'isi ni nere kaka koro mae ng'ami wacho ni ber. Apenji Trevor. Amore wane ginene. Wane wang' jowi ma wacho madhowa. Wanya kuotho. Wanyalo. Gogana wadonge. Mae odo magoyo mbaka donge. Dong ma DUOL. Mae. Apenji Trevor.
Angisina na Homa Bay. To William kokungo bedo ker. Ushuru miwacho go tete. Ushuru miwacho go. Kodi. Kama kungu terogie Kenya kae mana Homa Bay. To dogo nuoyo. Sana panti projects mana madhi 12 e Homa Bay County. Bad sirikal mamalo timo kendo William won bire ground to nono gi kaka gidhi. Kata mana affordable housing manti Homa Bay. Dhi karumo. Phase 1. Phase 1. Panic in the first 110 units or something like that. Dhi karumo. Homa Bay paya. Mbita paya. Mamfangano. Adhi mbele. Dhi mbele. Meli maduong' ma biro kawo ji nono ka golo Mbita to tero Mfangano mondo duok ajali mag nam. Million 300 gi wiye nyobedo ring fenced. Market mar rech, nyamino maduong' uso rech to uso nengni Homa Bay ka. Ana wuon monyuolago. Fees notamo wachopo e classes moko e family na ji mang'eny. Anto nayudo thuolo tero buk. Sani endi loko negi kama giuse. Nderni mantiere Homa Bay. List no bor. Kata kapo ni nitie gimoro madhi mbele, tapani e idala wakacha Homa Bay to ker ong'ong'e wang'e kabisa. Kendo kara iro gigo ton piny. Okay. Yeah. Tiere ng'ama penjo ka en Ramogi TV driver penj na jaga Kimba. Ni ka odi chwer to idar kosilose. Ka odi chwer. Ka odi chwer tidar kosilose. So kidwa no loso oteno ridi mar ODM. Tiere weche be. Mano to richo achiel ariyo adek kae. Miya nyinge mokwongo. Ema Fred Osuru penjo ni. Fred. Ramogi penjo. Ka odi chwer idar kosilose. So here is the thing, Kan jang'ad rieko ne jakom, and ka ng'ado ne rieko en gima broad. Touch on many things. Including kendo ok limited to weche mag ODM party. Ngini jakom chalo umbrella. Kurui umbrella cha. Ka odi chwer idar kosilose. Gima na nyalo timo seche man kanyo en chiwo paro malew. Ting'eni gik matimo internally samoro ing'eni intiji inyalo bedo ni advice to en upon ng'ami advice to implement or ng'iyo gimo pani ber miwacho otiyogo mok ber okotigo. But mano is not the point. Kapo ni ODM ok nyal miyo joma chalo one chance mondo wadonje mondo joma feel ni gin progressive and gin new ideas or take over koken mana taking over party no to kidie ground kidwa chung intie thuolo. Ka onge mano tidara obe okidar imuko kata odno mi us imuke in a good way. Iseno od mabati mi yecho ai uso gik moko. Tio sibna moro ni GPO ulu. Yasemeka mano ne gibuda cha. Ana wuon nagero ne min gi ot. Koro yande min gi no nindo. Koro min gi konindo to adani mondo otim ginene otim achiel ariyo dala kanyo kendo to anyuolo dhi obedo piny. To wacho ni koro odni ok nyal bedo kaka ma. To mabati gi ok dhi nono. Chike moko achiel ariyo seme kono. No muko odno to us gigo. Oti nyalo muko mi us lo gi gik mantie kanyo endo koko sabi well. ODM ni neno kok tima en gimo nego muko. Treva. Penji machielo? Ema penji. Aseduoki. ODM kore neno kok. Kindeno kaka aseduoki. Onego koro muki. Body language en ma communication. Wani ngeni wangiyo gimi wacho nwara hero ka baching. Dongine biso wacho ni wane odwa ka okuotho. ODM. Inyalo kada nyangiso jiebna babu weno. Iparo na mbaka moro chago gi babu. Babu is my friend. Babu, Osiany, mago young people and my peers must hold their hands and they know how. Okada the details. To yanda ngiso babu anu won unsolicited. Ni aseso be anda keto kata Twitter handles nago. Anan kan diga wiya konga ngisa ndik ma. Nangisa ni neno ngata. Amen. Anda sebiru kan ngisi igidi kite. Babu nigi future. Yeah, Babu nigi future. Jibilagos would be supported. The system maro DM Jakom kende manyalo support Babu. To system ma support Jakom ok buye ne Babu. To system ma support Jakom no tijetek ga.
Nang'ise niya, gimitim, table manyaneno kia ilose cha. Chak loso plan B chon. Number 1, drastic, bring it down. Pani chineno ko wachi ginene, no wachi TV ginene. Hapa ni une monu interview go. Hapa ni ko kato the FM side. Nang'ise ni they bring gino down. To mano nyalo bedo tich matek. Kanyalore, los table ni, ticket kombe invite guests. Mano to that path will go like this. Mayo man ratere wacho ni babu ni mondo babu los chama mare. Mane gini wacho. Iyo mayo. Tino giketo kwani chama loso gango? Loso chama kama Westlands ka miteri gine forms go. Mondo koro odi owuoge odi. Let me tell you, for ngama chalo babu eno, andang isi gimo mi magi problems ma young people struggle go. Ainya ma around Jakom. Tie jotelo moko moya go Nyanza ma feel this space no, including planning for local succession. By local I mean Nyanza region succession politics. Can you winja? Not ODM succession. There are 2 forms of succession here. Luo Nyanza and then ODM. Maro ODM ni majo, maro paranya. Then there's the Luo Nyanza. The Luo Nyanza one, normally the way it's fought is muted. En luo nyego matek kabisa to ene moko bunene kata buoche okine. Teno tek molo mar jo go paranya. Ten ga tiyo run throughout. To gisama koro Jakom bende lwete dipong gidich ma oko gi. Koro lweny no medore. Ema nang'ise babu ni ok nyal yudo thuolo gini. Nekech osab sani, kochalan, and ngini an gi all the time and the freedom. Ana sila Jakimba jalupo. Ntire ng'ama be chek pinjo ka Mark Onyiego kowuok game Gasogo mano Siaya. Wacho ni Trevor pinjo na jatelo ni yamo mane ogole ODM no. Koyude UDA. Obiro wuok kende UDA koso. Ang'eyo ng'ita jama sogo. Asebedo around for some time. Asebedo around for some time. And Trevor okan ng'ama donja gimoro gi wiye weche siasa ge. Kata minyalo nyiew. Okada wach mang'eny yamo. Wacha. Ang'ama tije tek ang'ama tije okanyiew ramo kuongo. I'm very principled, honest and truthful. Asebedo opposition kanyo gi Jakom, opposition onje sirikal wawuok weche tek moko kanya wacho sani chiemo rubu some buk moro tie mandiko. To asebedo constant. You say, do you know constance around principles and ideals? Kata kana ngi options. Ma an go nyaka sama loso kudini. Anya bedo South Africa, anya bedo America, anya loso mo kundego, anya dak kamora mora. Banya dak kata bondo. Nya bondo nyoro bondo kanera. Anoke uga molo tinga. To na choose moda bedi gi Jakom around this course in spite of weche ma tek go. So kine I make move moro. Bangi gide pako chiko giducha birio kama ang'e gima timo. And I hardly get it wrong. I hardly get it wrong. Yomiyo kata Jakom kana wuok. Ando ncha wacho gini, ase wacho kata ketien. Apa ni ana mana kuongo isen Jakom, weche makanya gi tem lweti yoko. Tarika 13 dwe mar 9. Higa mar 2023 en Zanzibar odhi yweyo. Weche to tek ndi. Nangisi ni parane weche gi matut. Maini Ane mangisi ana uona ansila Jakimba. Kata nja paro ne kendo. No chwada blue tick. No koduoki. Angi Jakombi paro gini. But even after that, I said the on record, yari dwe mar 4 higa mokalo, dwe mar 6, dwe mar 9. Majok moko mapani gi enyo gage. Watiuru gi pesa matin banya mi mar data yo makare. Kech jaga kimba Jakimba. Tan angi sina chalo Jakom kum juma yanyu ji online. Giyok donjna. Koro sani pachi ochimo kanye. Nikech nitire joma ne wacho ni ngi paro moro mar chungi ga mar 2027. Idhi laro kom. Ten kom mane. Machalo kumwanda. Machalo mana gi kom ma Jakom chalaro gi William. Dong gin mwanda te. Kom mane midhi laro. An ka chung sando mana kama ne Jakom wacho ni nodwara 2017 cha. Ema doke. Mbeta. Nyinge manoloke en Suba North. Suba North boro. Nitire ngumi apenji mane nikech nitire ng'at mwacho ni Ramogi an babu mar Ogongo. Musina jaga Kimba. Wan kaka jo Suba North, ODM e odwa, jo UDA maga ndoke lilo kendo onge kama gidhiye.
Mano jasuba North miwacho. Juyudi dhi kuro kwan madala ka wate. Ok idwa duoke direct. Ka koro watieko ka endi nikech koro wana dala ka wate. To donge wacho ni mano suba. En babu wacho ni en jasuba. Suba. Tada chung kanye. Okini mise wacho donge suba. Suba wan wede baba. Suba chalo ot. Chalo dala man gi udi e. Yeah. Okay. E piny luo ka okoma be. To ere kama chielo ma osetere dongruok kamano mano Harrison kwa Migori. Akena chak mana gi imbo bridge madhi gine ne. Wange gik ma William osetimo Siaya, okada list gine kech time tin. Kada sani apani James Orengo gwele kendo dok e weche mag rais Siaya. Wangeyo gigo te. Kisumo Omabei to koro tindi ji to ng'eyo apani mano chalo dala gi mar ariyo. Migori manyo chuo bura maduong' gi jopiny Sony Sugar nane burano. Gik ma William timo Nyanza apani gin gik manenore koro gin siasa. Ananya nyiso jowa ni ing'eni wachopo ing'eni ndalo ka ndalo biro gi yambe. To ok ni yembe te richo ga Trevor. Wachopo sama jakom wuon lwete di pong'. Inyo ka wacho kan lwete jakom di pong'. Ka jakom lwete di pong' to wang'e maber ni sa mwaluse ni William omakore kode mondo Kenya yud kom ma imanyo cha mar EU cha. Donge? Kik waluor sirikal, kik waluor William. Gini en wuoth mayom kendo maber. Sama jakom dhi kocha cha, oganda be webedo oko. Nikech gini ka jakom onge, dala ka, anda ng'eyo, ang'isi nase been around for long so I know. Wanyalo dong duk. To kata tawel man machiegni minyalo yayo onge. E yor siasa and e yor dongruok. Kik ng'ato wuondwa ni jomoko manie Azimio biro ng'iyo masilai gi interest mag onagi. Wadonje sirkal chon kaka oganda sama jakom be dhi e tich mamalo cha mondo kata kwayudo kama bute bang' higni kata mana boro ma jakom bu chamo higni aboro. Urano duoko timang. Odhi chamo higni aboro. Boro maler kendo ibone ka Afrika bu chenja. Ang'eyo. Gina se losi ana wuoni kama kala ang'e gima wacho. Ibro neno ka Afrika bro change. Okay. Ang'eyo jakom. Sawa, ada buso muni duoko moko. Kiko ganda bede koyo. Higni aboro ka jakom onge. Onge ngamba nyawuok e Azimio ka orinde moko man kanyo kiani kada wacho nyinggi. Onge. Kazi ndo nage ni ema nyalo ng'iyo maslahi marwa. Okay. And William Oero onage by the way. Wasewa ne duoko moko achiel ariyo adek endi. Silas en jatelo mariek nikech kata an ka aneno ka my family ka is somehow not supportive of my dreams. Better decide to move on. Ma Charles Oluwande wuok Mombasa Magongo 90% ayie kode mak mana ni nyaka oyie ni usuru to idho malo ne jopiny kendo jopiny nyore. Ma Dickson oa Homabay nyis jaka Kimba ni owe miriambo e Homabay ka endi apaya mane ma sirikand Ruto loso sani. Owacho ni kia Ruto Raila mong'eyo. Ndara mambi taka dhi Sindo dhi nyaka Korge Mbadi. Badhe constituency mar Umodi Karoli. Super South. Mosebedo Kenya ka nyaka nature Kenya maonge tamak kata mana 1 centimeter. A kilomita duong'. William Kete sani ibe urumo. Wach mogik miwe godo jopiny. Wach mogik rapana se wacho kapok ipenja ni jokanyanam ok danga wach ni watang' uru gimitang' ne gini onge watiuru gi wang'wa. And oken nyadhi moro tang' seng'isi ni asebedo around for long spaces gi. Ang'eyo maber kaka piny ringo Trevor. Ang'eyo maber ahinya. An change gima pani ber kabisa gi jakom rasego ikoko dweche mang'eny mokalo gi nan solo voice sani amor ni William gi jakom riwre wach no endo kendo bid no en mar Kenya en mar miyo Kenya duong'. Okay. Kik wabedi koyo ka jakom lweto pong'. Mane kama dongo we mbaka ni mar duol mano Silas Jaka Kimba men jasiasa ma UDA en jating dai machon mar Raila Amolo Odinga wano dwaro ni hawe maber kaka wadwaro ni jite hawe maber. Indomo senda wach. Mane kama weche numero mar duol lero kama na jogo mkedere RamogiTV ka endie an kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo Ombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wadere bange. Ero kamano baba. Hawe maber.